Owino kuom ler machalo kamano. Kamachielo wayudo kanyo ni riwruoge matero jotije udi e pinje maoko, jokanyo kod kembe mandiko jotije kanyakla kod kembe machiwo tiegruok mag yudo ng'eyo kaka inyalo ta tije mag udi. Okoni piny owacho oyie oti kodgi kanyakla e bero sekta margino. Doho ma Milimani bende yande ochungo chenro mar tiego kendo chwalo nyiri madhi tiyo e pinje maoko bang' achiel kuom kembego chwalo ng'ur e doho ni kuonde tiegruok moko ok oluwre kod chik kendo tiyo kod oledhi e chiwo oboke mag tiegruok. Kembego bende ywak ni yuto osedok piny nyaka ne chungi chenro magi kendo ok osebedo mayot ne jogo duto ma bende osebedo kanyo ka tiyo e pinje maoko. The industry has been developed by a lot of challenges, and this forum was ideally mapped to try and bring sanity and to try and get recognition, right, from the government, and try and create a good working relationship with the government. It is not just about who are in court because of NITA, because of NEA. The government is losing billions. They will not, maybe, unless they work hard with us together, they may not expect the same remittances as last year and today, because we do not know how the outcome of the court case. And we do not know, even us, if we engage the courts, we do not know what will happen. Sisi kama recruiter tumewekwa upande wa nyuma, hakuna mtu mwenye anatusikiza, sijui shida iko wapi, kama ni viongozi ama wapi. Lakini sisi tunaomba serikali ya kwamba vile mlisema kwamba nyinyi ndio mnasikiza kilio cha wanyonge, tafadhali sikiza kilio cha recruitment. Mostly tuko na wasichana ambao wanataka kwenda kazi, na wengine wao wanangojea, hata wengi walikuwa wanangojea hata walipe school fees na the first salary ndio waingize watoto wao shule. They are all stuck. They cannot do anything, they cannot go anywhere, we cannot process anything because of the court order which came up.